mana kaka walosie wach mar tingni mag ndara makelo masirni awendo to gi gwenge wa kunde ma ipurie niang aparo ni walosa nyaka bene jowa manie e redio e podoko oduogo en gima walose ten gima dhi mbele maparo ni sirikal nyaka koro kaw okang ne kembe mag man gi tingni ma sombo niangi mondo mi ketnegi saa ni ko gik sa 12 kata ko gik sa 10 to koro tingnegi ka gionge gi techni mowinjore gionge teyni mowinjore okonego tingni gi bedie ndara nekech king'iyo tingni gi bende kopogore gi bede ndara tiyudo ka bende gin reckless gin bende giwegi driver mar tingani riemba tingani kaka en owuone modwaro en e chuny ndara mata kaka overtake onge kaka inyalo timo onge to gigi timore ndara pile aparo ni kendo koro kwabire to wabire gima ni kapodok abire solution Victor tingeni kopogore gi thoye gi Victor nitiere hinyruok maduong' ma masirni gi kelo songa jomo weya gi songa Victor e gweng ka gweng kidhi tibiro do kan tiere ng'ato ma samoro tiende onge tiende ong'adi bade onge koluwore gi wach mar asira mag masira mag ndara samoro notimore sani samoro bende notimore igni machon nitiere nonro manotim koda World Bank Victor mawacho ni atamalo 25 mar jok manuang'o masirni mar ndara ko iweyo jok mowito ngimagi to atamalo 25 end up ni odhi osiptende to sama gidhi osiptende ni kopogore gi lit ma giwinjo nitiere strain kata nitiere pek ma bende osiptende gi yudo nikech ing'eni uchumi ido ka koro omenda monego beni kata mana familia gi tiyo godo koro omenda gi dhi e weche mag thieth kae tichaki biro ni nitie atamalo 32 ma chuno ni nyaka kaw yweyo ne tich bang' yudo masira mata malo 30 ayudo kaw yweyo mar kind dwe achiel gi dweche 3 ka pod ng'ato kaw thuolo e tich samo kaw thuolo ni ng'eni samoro ok chule remen godo bende omenda mano onego beni samoro dhi e chiemo kata dhi e school fees koro dhi ang'oa odhi weche mag masira samoro yudo ni bende chuno ni nyaka omany kata mana physiotherapist moro ma koro bide ot kar wae jaruecho marwae mogik yudo ka atamalo 29 kaluwore gi nono mar World Bank ne bende wacho ni atamalo 29 kaw thuolo mar dweche 3 ka dhi mbele samoro dhi nyaka higa ka ng'ato pod ok odogie tich kwedo ka ng'ato ni otanda mar midekre kum thuolo malach to samoro en ng'at mani luongo ni breadwinner en ng'at mane kelo makati e odne koro nitiere jok ma be samoro yudo kata mana spinal cord injuries ing'eno nitiere jok ma tiendgi ong'adi gik mang'eny timore jok moko yudo masira mar lumbru ting'eni lumbru no en kama ka gimoro omulo kata oyudo hinyruok to mane makoro yudo ka ng'ato nitiere wheelchair kata ndiga mar jok ma ong'ol tiyo ga godo sama ng'ato segiki okang'i to koro productivity mare yudo kodok piny to mogik e nonro ni ne wacho ni bilion mar 14 Kenya wito higa ka higa kodhi e weche mag masirni mano king'iyo joma wito ngimagi king'iyo jok ma ok nyal dhi e tich bilion 14 mawuok e economy makae ting'eni en gima trickle down modhi ochop nyaka e family moyudo ka samoro nyathi mane chulo ne fee ng'at mane chudo ne ni koro masira mar ndara okawo koro gini hinyore Victor taparo ni ka okimiye ken tang'ia ne ni solutions kata gik ma wanyalo timo e dakika achiel manyalo konyowa mondo waduok kwan masirni gi piny en gima jawinjo wawacho cha to bende gima ken wacho ni responsibility ni duogo ne in ng'ato iwuon kapok ing'iyo gima obila timo to in midwa kalo ndarani to samoro ndara mikalo ni en highway to kamikale ni ineno kikale arietha yot mondo mi emomiyo samoro ahero joma mine kapok okalo ndara Victor tido ka ging'iyo inyalo neno ni samoro ng'ama miyo luoro kalo ndara lakini luoro gi ni konyo joma chuo samoro ka ng'ato donja ndara owache kaka Ken wache ni driver nena to ng'ani to ni e highway aya responsibility ni dong makata kiriembo ndara Victor kata riemba piko to ng'eni kata po nono dhiang' more mombore gi ndara to ni iriembo kata in mana e yore madala ka inyaki we allowance moro mar stability nikech samoro dhiang' be nyalo donjo ndara ka no more na gi morne kata mana diel moro tido kikalo kode koro responsibility ni nyaka dong kodi kae to gima chak biro ni kuonde ma wane gi foot bridges bende mido ka samoro sirkal oketo lalo mikalo godo ndara ahinya king'iyo yo ma otaring miwacho ni en achiel kuom nderni manego ji mang'lich ahinya e piny mangima en chigni namba 2 e piny mangima tido ka foot bridge nitiere kanyo king'iyo area mantiere but Mutindwa kacha ichaki ibiro nyaka but Kware kanyo pipeline
kuondegi nitie jok ma ong'eyo nyaka gi nyinge gi ma ok wanyal wacho kae mosewito ngimagi. Colleagues mang'eny kata mana e media kae josewito ngimagi. Koro ka nitiere kama sirikal oketo e daraja minyalo idh godo, kik ineno bor. Tiye gi daraja ni nikech idhi tiyo kode to konyo ngimani.